ji mang'iewo godo saa, ji ng'iewo godo gik moko. Ok apar ka Ruto ose understand magnitude mag gima timore Kenya ka sani. Aneno ka pod odok e siasa machon, mar idho ewi gari, go agoge, chiwo warning. Shida mane utie Kenya ka en shida mar corruption, kuo mar pesa mar jopiny, budget mang'eny to gimotimo onge, jotend sirikal imiyo pesa to ng'ato ng'iewo mana saa mar $1,000,000, belt 100,000, petrol beche ni malo. Mage shida ma unje President Ruto o address. Wach mar blame mana ka start on ndeke no. Ndeke exactly kaka unjino ndeke. En seyo ma kila saa noke Gen Z, odhiye opposition, nodhiye deputy mare, sano odhiye Ford Foundation, wakiare next week udhele umunga. Nyochi neno ko wacho ni the dialogue. Kochakre wuok tich nyoro. Nyaka sani poko no gyo dialogue poko bedo. En mano chako dhi mana siasa mapa kama kawe. Angeni wach dialogue ram network waburo bedo kwa lose nikech kweth kiwinjo kara mna jatenda Azimio Raila Odinga Karua mano jatend riwruok kana duond bura mar nak Kenya kanyakla kod Kalonzo nego chodo gibi bedo ka giloso kotende kod twak Raila bende nosocho ni no dialogue koro ang'eni mago duto te wabro bedo kwa losi to koro mana wach ma bende nitiere nikech jatend piny Kenya osebed kisekinde mosekalo nikech Gen Z serna rowere kosebedo ka ng'anyo ang'eni nitiere moko kuom okenge mosewinji to nitiere moko mapoko winji koro en mana sei wacho ni beating around the bush okaw tije ma serious nikech kako neno odhi bedo nyayo